Kalama president of sign makuri luongo ni an act of parliament. Kaka ne wanyalo revive sugar industry. Nikech VOJ gin gima ok ber. Kinyalo kao lopi, itueyo for 18 months, sometimes 20 months. Nidwaro ni mondo kochiek, titer nyathi school, kato ibed gi emergency money moro, maka ng'ato tuo tinyalo tero osiptal. The idea mar puro niang' en mar keto pesa e lwet jopiny. To government, o kata mar Kenya, globally, across the world, government okung'e timo ohala. It does not do business. Gima government ong'e maber, en keto environment manyalo miyo ohala thrive. Yes. Tiende ket yo, ket power, ket pi, ket chike manyalo konyo investors timo mano. Koro leasing government mondo gitimo ohala is not bad. Oko rach. Nikech ne en suggested there. Koro the way ma gitime ema mondo ging'i, nikech leaders nyaka ng'e, stakeholders nyaka ng'e, but leasing as an idea is very good. Kendo akwayo jopiny mondo orwak mano nikech magi investors ma ok dwa losses. Koro wabiro kama ne niangi ko beti tieko 1 month, 3 months, 1 year, 3 years kapoko chuli. Go beti ti ne chule within 2 weeks. Mano will spy economy. Nikech ang'e ni gweng' kamiya nitie kambi ma private